Ka wadhi nyime, spika mar od bura mar Senate Amazon Kingi oyawo romo mar jofwambo mag weche mag od bura ma pacho ka. Romono timore Mombasa kendo George Aoko koro tudore kodwa achiel kachiel mondo miwa mathoth. George Aoko, ka intiere Mombasa, inyalo nyisowa ni to chal nade gi e thuoloni? Also is the immediate former governor of Kilifi County. Matter, no matter the price and demands. The management point where my good friend Duncan Khaemba, Amason Jeffah Kingi, E.G. I, Senator Veronica Maina, I'll get into the boardroom. This gentleman seated. Ni kama ambao wabunge wametekwa nyara. Kuna kitu kimoja ambacho kinatendeka, kwamba kabla hamjasema kitu ama kuna mjadala fulani unakuja, saa ingine unapata kunakuwa na watu ama viongozi wanafatwa na wanaambiwa njia ya kufata ama kusema ama kupiga kura, utapiga njia hii. Na hiyo ndio wazi kabisa inatendeka ndani ya bunge. Kunao muhimu ya kwamba wale waliochaguliwa kama ni wabunge wapewe nafasi yao waweze kufanya kazi ya ubunge bila kuingiliwa na mtu yoyote. Personally, myself and the Speaker of the National Assembly were there to create a balanced environment for parliamentarians to do their work. We are not there to dictate on what they should do. So I believe the National Assembly, because as you're aware, the finance bill is mainly going to be debated at the National Assembly. So the Speaker there cannot dictate which way the finance bill ought to go. That is the work of the parliamentarians. Ours is to make sure that we give the much needed balanced environment. Romo mar jotelo ma mine mawuok e gwenge ma Nyakach timore